Jakom mar riwruoge mag kanise e gwenge gweko mag Nyanza Archbishop Laktar Washington Ogonyo Ngede koro okwedo ondamo ma bende ne okaw koda jatend kanisa mar ACK mong'ere kaka Migosi Jackson Ole Sapit odiochieng' manyoro e tamo jotelo mag siasa loso e nyasi e gwenge gweko mag Butere. Kaluwore koda Migosi Ogonyo Ngede, dine jotelo mag kanisa ochiwnegi thuolo ochiwo thuolo ne moluor Migosi Raila Amolo Odinga, Migosi Musalia Mudavadi, Moses Wetangula kaachiel koda jotelo mamoko mar kawo okang' mar moso jopiny. Owacho ni onge rach chiwo thuolo ne jotelo loso koda jopiny mak mana ni yanyo jotelo moko bende marach. Otieko kokwayo jopiny mondo okaw ombulu kod kura motelo ne yiero mar higa mabiro. Adieri wan e jodolo morito kanisa mar Nyasaye. To kaka jodolo nyaka wami jogo be thuolo nikech wacho ni luoro joma owinjore iluor. To kwa ignore joma owinjore iluor gi be koro waketogi aketa e unjino mano ok nere maber. Onyalo miyo jaduong' Prime Minister Raila Odinga omos ji kaka ng'ama obiro e, e, e province ma bute kanyo to Mudavadi be ka wuod dala onyalo miyo mondo omos chi nikech moso ji ok ketho nikech chakre nyaka nene mama Nyasaye wuoyo Daniel 2 verse 21 ni Jehova Nyasaye en emoketo ruodhi to en be emogologi. Emomiyo koseketo ng'at moketo ruoth ok onego kobiro e nyasi machalo kamano ok wakud wiye wawene thuolo en bende omos ji. Gimoro achiel macha nobuoga nyime kanyo matin en ni kuom seneta marwa Malala. Malala nowacho wach mok chal gadier. En politik mar pogo ji kendo politik mar ketho kwe manie kind ogandani gi ogandani. Kawuoyo kaka jadolo mar Nyasaye, ok ayie mondo chieng' lemo kata komiyi thuolo iwuoyo kaka jasiasa ni to iyanyo wadu kata iwuoyo marach kikiro wach marach kuom wadu. Mano ok onego watim. Warite license mar marwa wawegi ma wan omiwa mondo wawuoye. Kanyo to inyalo wacho gima wiye omiyi. To kibiro e kanisa en moso ji to giuso sera mari. In mondo ibi itim ne jopiny kapo ni omiyi gimoro. To rach mar wadu ok iwuoye kata ber mar wadu ok iwuoye. Iwuoye gima in idwa timo ne jopiny. Mano e gima duong'ie moloyo. To bende ok e politik, ok e pulpit nikech kata kinde machon President Moi nosiepna kendo kata kanisa na kae noyawo. To kibiro e dalana ka iyudo ni e dho kanisa ka manochung'e ka ji obedo mang'eny malich moloyo e pap ka to owuoyo ka en e dho kanisa ok e pulpit.